Inya wacho ni nigi pek moro ni ng'ane nok itimo ne ng'ane an katimo sani koro ubirona. Ok apar ni nitie pek moro ma malich ahinya kanyo. Ing'e ni mano timo sacha jatend piny ne Uhuru Kenyatta. To samoro Uhuru Kenyatta gima waluongo ni tolerance mare, onyalo yie ni ng'ato timo gik machal kamago. Lakini emomiyo gima konyowa en ga chik. Chik en chik. Kikadho chik to nyaka idhi adhiya mbele mondo idhi e od bura, mondo idhi e senate kata idhi e doho mondo one gima onyalo gima nyalo wuok kanyo. Nwawacho ka ni kaka waneno weche matimore sani, wan gi ji mang'eny ma gin okil ma weche gi morogi kabisa. An gi okinde ariyo kawuono. Morogi kabisa ni gineno ni koro gidwa test constitution. Gidwa kawo katiba koro giyawo kuonde moko e katiba mapok noyawga. Koro mano gima morogi kabisa. To kata piny ngima waneno ka ji mang'eny wuoyo kata e X kata e Facebook, joma a pinje mamoko kawacho ni Kenya en piny ma en odhi mbele sana. Nikech Kenya e kuma inyalo yudo ni ji bet piny to morowa ni wadwa yawo katiba mondo watem kuonde ma pok notemga. Koro wacho mana ni ng'ato nosetimo, koro an be sani atimo, koro onego wena, mano ok en argument ma awacho ni nyalo bedo ni hold. To kata kamano, wantie bende gi evidence kan waneno ni William Ruto kane en jalup Uhuru Kenyatta, bende ne kanochako ne campaign, nowacho ni en ok onyal timo ne jalupne gima Uhuru Kenyatta timone. Neno. Koro ka sani osechopo to wan gi Gachagua, to gik moko dhi ka tungni mang'eny to koro okaw Gachagua to okete impeachment kanyo. Ka giendelea gi motion mar impeachment. Ok anyal bet piny sani ni awacho ni Gachagua ng'ama ber. Mano tek kabisa nikech kata doho modwa dhiye no apani ung'e maber ni osekwedore kabisa gi ji mang'eny e doho kanyo ka ne en on the other side of doho no. Kawuono kendo loko owacho ni an awacho ni doho gima ber koro kadhi mbele kanyo an gi geno ni doho botimo gima ber. Ok nyal timore ni sama rach ti iwacho ni doho ni koro ok en gima ber to koro sama ineno ka idwa ni mondo doho ong'adni gimoro bura moro maber to koro iloko ni do ayie an gi geno kuom doho ok nyal tiyo kamano. To akwayo ni kata obed ni okinde kata joma ohero katiba mit negi kabisa ni watemo katiba wiwa kik wile ni wan kaka jopiny pod wan ka pod wachiew gokinyi pod wadwaro ni mondo wabed gi pesa mar nyiewo alot water nyithindwa skul wadhi e osiptende gi gik ma kamago. Koro ber abera mit ni kaka ji ma osomo kata ong'e katiba katiba go ber negi ndi. Akwayo ni wapare jopiny mani piny ma katiba no samoro ok gielewa kata ni ang'o mantie katiba kanyo. Mano e gimomiyo jogo nie tich kanyo. Mano kende awacho ni wabo wuok ka wawacho wach Gachagua to ka ang' wayaw wang'wa ni i wabo neno ni gik mang'eny oselal sana nikech ok ayie gi jogi. Kama Gachagua e kama Ruto boa. Wiwa kik wilgo. Erokamano Robert. E wach ma Gachagua wacho kotenore kod jatende. Iwacho ni kanye kama intie somo kawuok kuom jatendi mano e gima imako kidhigo mbele. Ing'e ni ok inyal kawo richo ng'ato kasi dhi tim richo ni kasi bi ng'is jopiny ni ng'acha be nosetime koro an ana koro aler. Richo en richo.